Machiegni nyinga Ochieng' Emmanuel kawachako obila ma Nairobi othiro ng'anyo mane Ricky Chano bagi kod moko kuom rowere mane geto chopo e kar jot ma jatend piny buore Nairobi. Ne ochuno obila tiyo kod iro malungo wang' ka keyo go rowerego mane sundo ratiro ne oganda mane onegi e kinde nyasi gi ng'anyo mosekalo. Obila kata kamano ne orido arita kwe mapek mokalo e alwora mar kar jot ma jatend piny kendo nyamburko mag obila madito ne oketi e rangach ne ikruok mar tulo moro amora. Jong'anyo kata kamano omako chung' ni nyaka gibi giyud ratiro ne jogo mane obila onego e kinde ng'anyo. Tuko wengi, tuko wamama wengi, na mi nimeweza kufika hapa na wengine pia wameweza kulemewa na kufika hapa, wameona ni kama wametishiwa wakarudi. Kwa hivyo na wengine wetu pia wameweza kushikwa. Mi ninaomba tu serikali ingetuacha sisi wamama tuingie kwa barabara, kama ni kutafuta haki, tuweze kutafuta haki ya watoto wetu. Mimi ni one of the victim, nilishutiwa tukitetea haki yetu, tulitokea kutetea hiyo finance bill. Mimi nilishutiwa parliament, nilipigwa risasi mbili hapa, ya kwanza kugeuka nikasikia ingine tena nyuma. Na sisi nimekaa kwa nyumba mwaka moja miezi 3. Mimi ni mzazi na familia, mimi ni asla. Bwana President, mimi nilikuwa namuomba kitu moja. Anasema yeye anaogopa Mungu, anasema yeye anapenda wamama, anapenda wa vijana. Sisi ni vijana, sisi tulipigwa risasi, wengine wakakufa. Mama zetu wanalia, watoto wao waliuliwa. Hata sisi anafaa tuite atuongeleshe, atuambie.